Ageno ni intiere kare nyakora Ramogi kamaromora ma intiere odiochieng' ni endi ma tich ariyo kaka wuono nyakora Ramogi en seche ma wamiyi weche manyien mag migago e thuolo machal kod ma waiko ni mathoth mosebedo ka waluwo ni chakre ne piny ru nyaka gie sani kaachiel koda mamoko mabende osebedo katimore chakre odiochieng' manyoro. Wan gi weche mathoth ahinya ka moting'o achecha ma itudo gi nek manotimore kadak ma Mirema bende koro chwale nyim do bang' ka ochwalore kende owuon e lwet obila mag okwach kich. Jalup Raila Odinga Martha Karua bende timo kampen mar kisera mar ombulu e gwenge mag Laikipia kochande motelo ne wach mar dhi e debe tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Jatend migawo mar weche mag arita Fred Matiang'i bende ni kod chenro mar neno ni ojiwo jogo magin jolony e weche mag kwan mondo oneni okoti kodgi yore mag mibadhi. Nyakora Ramogi wan gi mathoth ahinya kowuok e weche mag siasa kaachiel kod weche mag dongruok duto te wariwo ni kendo wakete kamoro achiel. Bed kodwa chakruok nyaka giko mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. Achich moro ma itudo gi nek mar jal manochiel gi magina e kar dak ma Mirema koro chwale do. You are also free to play your part, to do your bit in ensuring that the public resources we have are used in the right manner. Jatend migawo mar arita Fred Matiang'i ojiwo jolony e weche kwan mag omenda mondo kik ti kodgi e nyayo mibadhi. We as Kenya Azimio Kiambu County Caucus, we will do door-to-door campaigns for Honorable Raila Amolo Odinga and Honorable Martha Karua to make sure that it is deeply entrenched on whatever it is that is their vision and the agenda for this country going forward. Jalup Raila Odinga Martha Karua ochopo Laikipia e kisera mar ombulu ka rowere mag Kenya bende osingo manyo ombulu e dhot ka dhot ne Raila Odinga. Arwakni machiegni mar yudo weche manyien adimba weche manyien mag migago bende nyalo tudore kodwa e namba 33600 mano namba marwa mar ote machuok kata SMS. Nyakora Ramogi bed koda chakruok nyaka giko. Nyinga en George Bati. Achich mitudo gi nek mar Samuel Movota mane ochiel gi magina e kar dak ma Mirema Dennis Karani Gachoki idhi med geng ne tesendo bila nyaka tarik 8 mar dwe mar 6. Dennis Karani Gachoki ochwale doho ma Milimani kawuono bang' chiwore kende owuon e log tich mar obila mag joko kwach kich odiochieng' manyoro bang' obila nyocha ne golo tipo mayange kaka cheche wi nek kama kamano. Doho ng'ado ni geng'ne mondo ochiw thuolo ne obila otim nonro kaluwore gi nek manotim odiochieng' alanga tarik 16 mar dwe mar 5 higani. This crime was committed by more than 2 actors, Your Honor. Your Honor, the respondent before court is highly suspected to be the person who was behind the wheel. Your Honor, we have information that the respondent is in possession of a firearm. The respondent will be detained at Kasarani Police Station for 14 days pending the completion of the investigations. The respondent is informed of his right to legal representation. Jatend migawo mar arita Dr. Fred Matiang'i okwayo jolony e weche mag kwan mag omenda ahinya mondo mi okony piny owacho e kedo kod kuo mar omenda kod mibadhi mathoro mienjo e weche mag omenda. Matiang'i owacho ni jolony thoro tigodo kod johala kata jotich sirikal moko e weche mag mibadhi mamiyo piny owacho gope ma ok owinjore. Matiang'i oloso e romo mane okelo kanyakla jokanyo mani kod lony mag weche omenda e boma ma Mombasa. Long gone are the days when government was perceived as an entity that stood on its own, away from the rest of society. The government is you and me, jointly together. Because the old concepts about government being an entity that stood aside on its own are just that, old and outmoded. Government is you. These days, successful governments engage constantly with the public. We are involved with the private sector throughout. You are free to bring about your policies and your proposals on what we need to do. And even as we do that, you are also free to play your part, to do your bit in ensuring that the public resources we have are used in the right manner. You don't have to wait
Wamedo dhi nyime gi weche manyien kendo koro wadhi nyaka gwenge mag kaunti ma Migori. Kamoro ni komiti ma puodho jotich e kaunti ma Migori ogoyo kogno ji 3 kuom ji 4 ma gavana Okoth Obado ne ogwelo e lemo mar jotend migepe 4 e kaunti ma Migori jumbe 2 mokalo. Rose Aluocha Roko owale migawo mar lowo kaachiel kod chano boma. Dr. Fred Kayanga ema owale migawo mar puro, pith jamni kod rech. Peter Okumu Chanjana ne owal e migawo mar jotich e kaunti. Ne gichopo e nyim komiti ma otelnegi kod spika mar od bura mar kaunti ma Migori George Duro odiechieng' ma kawuono. Kata kamano, Duro wacho ni Bernard Wambura ma ogwel kod gavana Obado e migawo mar pi kod teko ne ok ochopo e nyim komiti ka bende okang' margi mar chopo ire ka okalo e yor ong'we yamo ne ogore e lwanda. So mineno ma kawuono wawuoyeni ne wantie gi jotend migepe 10 e Migori County. E thuolo ma kawuono mawuoyene gin ji 5. Nyiso ni jogi gin mana nus to ok gibedo mang'eny moingo nus. Nyiso ni weche mag chenro mag sirkal ok nyal dhi mbele nikech gilak gimoro miluongo ni koram. Kaka wan e assembly tijo maduong' en mana ng'iyo ni to be jomokelgi be gimit chapter 6 kaka dwarre, be gimit chike moket kanyo mamiyo ka wapuodhogi to wapuodho joma oluwo chik e yo ma dwaro tijni obet kendo joma onge kes moro amora. Gibiro wahojigi kendo wan gi report mabiro tere e ot mondo koro ot ochiw pache kaluwore gi kaka gineno. Kuongo adwa transfer ne gi the vision ma an godo. Ka ita build a strong team, I empower this team, then adwaro results. Ka asedwaro results, ka wasenuang'o results, then wabiro prioritize. Wachako gi mane to watiko gi mane mondo water our county to the next level. Riwruoge makedo ne ratich oganda e kaunti ma Kisii obago ng'anyo mamuol nyaka apise mag kaunti no ka gikwedo nek magalagala ma ihimogo deye e gwenge makono. Gihum kaluwore kod medruok mag nek makamago masani okelo luoro ahinya ne jogo ma hikgi oseniang'. Ka giloso e dho apisi mar jagoro mar kaunti, riwruogego okoni nonro matut yango ni nek makamago ok tim nikech weche juok kaka osebed kiwacho, to nitie maling'ling mag laro mwandu e kinda anyuola mag dego. Gijiwo tend kaunti ma Kisii kod apisa mag arita mondo mi oketo kenge mag thiro timno madhi ataro mag chike ma pachoka. Just learned that another woman, Apo Borabu, in the scheme area, was killed a few days ago, apparently by her grandchildren, because she was accused of being a witch. That case, Honorable Catherine Yamato has been following up to ensure that arrests have been made. So this is a serious matter. This is not a matter of entertainment. We are here because people are being killed. Old women and men are being hounded and are being killed after they've been accused of practicing witchcraft. And there is no evidence of that witchcraft. But even if they were witches, indeed, nobody has a right to take another person's life. Uzee si uchawi. Uzee ni hadhi. That is the message that we bring to Kisii, to stand in solidarity with our brothers and sisters who have lost their loved ones and who are fighting this vice, because this is something for each and every one of us. Hata mbele za Mungu ni hatia kutoa maisha ya mtu. Kulingana na sheria za nchi, mtu kama ni mkosaji na uko na dhibitisho, kuna sheria itakayoandamana muandama huyo mtu. Kwa hivyo, kwa niaba ya kanisa, sisi tunashutumu mauaji hayo. Ramogi wang'i weche motenre gi siasa mag ng'wech laro komten piny Kenya yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Jalup Raila Odinga e ng'we laro komten piny Kenya Martha Karua otimo limbe e gwenge mag Laikipia kama ojiwe jodak makono mondo mi obi olutnegi ombulu ka ochopo yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Wawinjane kaka Karua dhi nyime gi twak e limbe mare gwenge ma Laikipia. Tumekuja kufaidi kila Mkenya, hatutaki ukose matibabu eti sababu huna pesa. Ni jukumu la serikali kuona zote tumepata matibabu. Mambo ingine tunaelewa, iko jamii hawana mapato. Iko jamii hata kununua chakula ni shida. Vile jamii maskini kabisa zitakuwa zinapatiwa kwa mpango wa social support. Kila jamii 6,000 angalau wajinunulie chakula kwa mwezi.
Mano kanyo jalup Raila Amolo Odinga katimo kampen e gwenge ma Laikipia kama bende gitemo sero mbulu maneno ni giyudo mbulu mathoth kochopo tarik 9 dwe mar 8 ma bende en odiechieng' ma obagi kata ibiro bagi yiero ma pacho ka kaluwore koda chenro mar IEBC. Mago gin weche momedo luwo ni nyakwara Ramogi, kendo weche medo dhi nyime ka kampen bende medo chuchieng' e gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Wamedo sudo nyime komedo ni moko kuom ojende e kar chung'od bura ma Thika e kaunti ma Kiambu osingo wuotho e dhot ka dhot ka gimanyo mbulu ne Raila Odinga kod Martha Karua e masawa mar Kenya. Rowerego manitie e bwo riwruok mar na Kenya Azimio la Umoja Kiambu chapter opako okang' ma Raila ne okawo mar yiero Karua kaka jalupne. Kotelgi kod Albert Mwangi giyango ni Azimio la Umoja One Kenya oketo chenro mar jiwo ngima jo Kenya koting'o joma mine bende ka giseyo kweth mar Kenya Kwanza kuom sieko gi lemo maonge chike ma pacho ka bang' ka gin giwegi ema ne gikwedo BBI mane dhi kelo konyruok ne jopiny. Giwacho ni gin gi geno maduong' gi tend Raila gi Karua kaluwore kod chiwruok margi mar kedo ne lokruok mar piny Kenya. We as na Kenya Azimio Kiambu County Caucus, we will do door-to-door campaigns for Honorable Raila Amolo Odinga and Honorable Martha Karua to make sure that it is deeply entrenched on whatever it is that is their vision and the agenda for this country going forward. Come 9th of August, we will appeal to every young and small to vote in change. To vote in change we can always believe in. And we know this Kenya will be a better place to live in for all. BBI was to create resources and equal distribution of resources. But this crop of leadership actually came, they fought it off in the name of creating seats, which they are trying to do right now. And it is unacceptable for them to actually come and try to rephrase whatever it is that they resisted. Hii team ya watu wawili ni watu wataweza kupigana na ufisadi, sababu tunaelewa na tunajua ya kwamba hakuna uchumi unaoweza kuwa ukiinuka tukiwa na ufisadi nchini. Tumefurahia sana kuona Raila Odinga amefanya kitu mzuri sana kwa kutuchagulia mama mwenzetu, na ningeomba wenye wote wanatusi mama mwenzetu wakumbuke ya kwamba wanatusi mama yao. So tungetaka kuwaambia washikirie mama, washikirie Raila Amolo Odinga, waone akona mambo makuu amepanga kufanyia watu. Piny owacho bagoromo mageto nyayo kwe kaunti ma Kajiado ahinya to e seche makoro piny Kenya otimo yiero maduong' ma dwe mar 8 ma en kaluwore gi County Commissioner ma Kajiado Osma oseywayo wacho ni Kajiado oseywayo jodak moa e dhoudi mopogore opogore ga magi thoro kelo akwede mag dhoudi ahinya to e kinde mag yiero. Kowuoyo e romono County Commissioner ma Kajiado Wilson Wanyanga owacho ni piny owacho geto keto ganda thuolo mar goyo mbulu gi kwe e yiero madwe mar 8. Bende okwero akwede mag dhoudi e gwengego mitimo go ganda moko modak e kaunti no, kowacho ni gigeto keto lwasi makare ne mine, nyithindo kod jogo modak kod ng'ol mopogore opogore mondo mi gigo mbulu maonge luoro ni mar gin giwegi ma githoro yudo hinyruok poni tulo omuoch. Romono kelo kanyakla moko kuom jo bodaboda ma Kajiado ma bende osingo mar nyayo kwe ahinya to e kinde mag yiero. Itafanywa mwezi wa Agosti tarehe 9 katika environment ambayo haina wasiwasi yoyote, haina tatanishi yoyote. Watu watakuwa free kwenda kupiga kura vile inavyotokekana, na ni jukumu letu kama serikali na kama stakeholders kuhakikisha kwamba wale watu wa Kajiado wote ambao watapiga kura siku hiyo watapiga kura bila wasiwasi yoyote. Kenya ni nchi ya demokrasia na watu wanapiga kura vile wanavyoshawishiwa. Hata tunapotumika kama watu wa pikipiki ama bodaboda, pia tuweze kuangalia tunatumika namna gani. Hatukatai kutumika, lakini tunafaa kutumika kwa njia nzuri, kwa njia ambayo inaweza kuleta amani, kwa njia ambayo inaweza leta upendo, kwa njia ambayo inaweza leta ufanisi katika nchi yetu, katika vijiji vyetu, katika community zetu, kwa sababu hiyo ndio inastahili. Kwa hivyo watu wa Nyakora Ramogi kaka inyayo kwe gwenge mopogore opogore ma pacho ka endi bende ka ingi jalo ma obiro kwayo mbulu ne ni utimo rombe mag siasa e yo mar kwe maonge nyayo sigu mora mora e kindo gendi ni gwenge kata mana alwora mag
kuonde ma wadakie. Ma biro miyo wabed gi jotelo makare mong'eyo ni kwe makelo dongruok, to bende mi thuolo mar chopo kingima e kinde mag yiero mondo mi go ombulu mar yiero jatelo miparo ni nyalo kelo lokruok ne piny Kenya. Ano kama kuom ote madonjo ka, erokamano ahinya. An min Esther mar Kabondo Ramba, Ramogi TV neno maler kendo amor ahinya kaka okelo weche manyien mag migago odiechieng' ma kawuono ni. Yawa ma bende ano ka ji medo ndiko na kaendi kendo ji mor ahinya gi Ramogi TV. Uching Jakosege wacho ni amor ahinya kendo ageno mar ng'eyo mathoth kotendo gi weche manyien ma Ramogi TV kelo. Kaendi aneno ka Pastor Komborwa mar Kadem Onger bende wacho no yie gi kaka weche manyien mag migago medo molo kokalo e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi wan gi mathoth ma wahiko ni e weche manyien mag migago kawuono ni, omiyo ka wakawo yweyo ni ng'e ni mathoth pod odong'. Kik idhi mabor, kete mane Ramogi TV. Timo orako kinde ka kinde nyalo duoko piny gamo tuoche mag nyarogno. Bende onyalo duoko piny adundo mag wecho matek kendo konyo adundo mondo oti makare. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Hamjambo wa Kenya. Sasa unaweza pata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi sana. Bonyeza *811*446#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo Nyakwa Ramogi bang' wuok yweyo no machuok wadhi nyime gi weche manyien migago. Jokanyo mag riwruok johala mag kuonde math e alwora ma Narok okwedo okang' mar medo osuru e wi kuong'. Jakom mar riwruogno e kaunti ma Narok, Loidima Naisieku, ogolo ywak ni osuru ma oketi e mwandu mag uso magiuso ni malo, ka omedo ni moko to chandogi ahinya kendo magi nyalo miyo ohandgi podho. Bende gimedo kwayo sirikal mar kaunti ma Narok mondo mi oduok chien omenda ma gichiwo kata mikawo e kinde ma gichiwo lesen ne johala machal kod mago. License zile tunalipa ni mingi sana ambaye simetu liquor, alcohol, food and beverage, single business, sijui nini. Pia hizo zinatuumiza. Ramogi mine manigi midhiero mar fistula ojiw mondo ochope od thieth mag Garissa Referral Hospital. Nonro ma osetim kod riwruok mar Women Education and Health for Development wacho ni mine mahawo 400 oseyudo kod fistula kendo 185 kuomgi oseyudo thieth makare. Tuo mar fistula jamonj mine ma oyudo nyithindo kendo mayogi nyalo mar ng'uko lach kata oko maduong'. Sisi ndo the only local organization ambayo inafanya katika hii eneo ya wafugaji, tukiwa tumeshirikiana na hospitali kuu ya Garissa, na tunajaribu bado na tunaelekea hapo mbali ambapo tutafikisha ujumbe wetu mingi na tutafanya awareness mingi kwa community kule bado hawajapata habari zetu. Tunaendelea kuhamasisha akina mama kuhusu fistula, tunawatafuta, tunawapeleka hospitali
wanatibiwa, matibabu ni bure. Kutoka tuanze hii kazi 2019 tumepata mama 399 ambao wako na fistula, ambapo 185 wametibiwa na wamepona. Kufanya hii kazi ya fistula iko na changamoto kadhaa. Moja ni stigma. Watu wengine wataki kujitokeza kwenda kupimwa na kutibiwa. Hiyo ni moja ambayo ina affect our project. FGM, which is being done culturally, and it's still going on, and deep down in our villages, in our homes, and it being one of the contributing factor to fistula, and it's also a very dangerous cultural practice. So I will urge my community, I'll urge everyone to kindly stop FGM. Tabia ya kuwaozesha wasichana wakiwa wadogo, ambayo ndio the principal, I can say, cause ya kuchangia fistula. Huyo msichana kibiolojia yani hako tayari mwili kubeba, kuaccommodate mtoto, mwili kutoa mtoto. Mwanamume jibaba mkubwa anaozewa wa 40 years, msichana 13 years, anakuja anampasua anamharibu. Fistula inatokezea na mambo kadhalika. Oganda e kaunti ma Siaya ojiwo mar rwako pith mar rech kaka yo mar bero yutogi. Kamishna e kaunti no Jim Njoka owacho ni kata obedo ni kwan oganda e kaunti no lao milion 1, jopur 1,500 kende ema osedonjo e pith mar rech. Kata kamano jokanyo e sekta no singo mar puonjo kendo tego jopur eno ni girwako pith mar rech ka gimiyo gi rech ma ginyalo pidho mar medo kwan rech kendo konyo gi jiwo yuto margi. We've been in operation for 3 years right now. So we provide quality fingerlings, but we also do technical backstopping where we go to the farmers, we check their farms, we provide this required services to ensure that there is quality feeds, the quality fish, and at the end of it all they can get also some good income. Fish is filleted, and after filleting it is put into balls, and they are sold as ball fish. Some of them are now sold as samosas, and we can get samosas, we can do chapatis, we can do mandasis with them. Again, we are trying to dry them, dry fish. You can see an ultra-modern unit for drying fish, which is getting smoke right now. This is one way of preservation, and also the dried fish would actually attract more money than the fresh fish from the lake, which is more perishable. I want to take this opportunity to really encourage our farmers, the residents of Siaya County, to embrace fish farming and blue economy in totality, so that they can have more food for their families and also have income for their households. Johala ma kunde math ma Kisumu ogolo ywaka machal kod jowargi man Narok ka gidwaro ni mondo mi piny owacho ogol osuru ewi bel mibago godo kuong'. Support jowa, ondiko jowa tich mang'eny kabisa, to ka sirikal omedo osuru wadhi hinyre matek kabisa. Over the last 2 years since COVID-19, we've heard about bache museloro, aop nusenenogi, over 1,000 of them museloro e Kisumu County ka. To mo end up ni ji madhi kalo for abich osewito kargi mag tich. To seche ma omedi na osuru, manyiso ni koro aonge power. An kanyo to aonge gi power. An japur man piny. Ok adhi bedo gi yuto maber nikech adhi bedo gi lal. Koro wakwayo sirikal ni ka giyie to wach mar medo osuru ni gidwoke piny. They should stop doing the same thing they've been doing over and over again. That when you want to increase taxes, you'll look at for the sin tax, and that's the easiest to get.
we are asking him to look at other areas. And the areas that are now really meeting billions is an area, so we might want to mention one as in the betting industry. As opposed to the farmers, or as opposed to manufacturing, the betting industry, what do you need in order to start a company like that? It's probably just a software. Nyakoromo giduol mochung'ne gedo ma pachoka National Construction Authority opidho yiende 500 e sikund primar mawaso e gwenge mag Isiolo manyandwat kaka achiel kuom yore mag jiwo jopuonjre mondo orit alwora margi. Jotelo manoyuoro e nyasi mar pidho yiendego ojiwo nyithindo mondo mi obed ka pidho yien kinde ka kinde ni mar yiende chiwo lwasi makare e alwora mar oganda. Owuok Isiolo nyaka Ramogi kendo wadhi nyaka Homa Bay. Jodolo e kaunti ma Homa Bay kwayo kwe makende kind oganda e sechegi ma siasa medo tedore pachoka. Watudore achiel kachiel kod Ali Abich mondo mi ofuonwa ni to jodolo go wacho ang'o kotenore koda chenro magin godo mar medo jiwo kwe motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Ali, kiwinja to koro kuomi nyiswa ni to jodolo bago romo machalo nade, gin ang'o gine ma giwacho ni nyalo nyayo kata thiro kwe kindegi mag kampen motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Ali. Erokamano Bati, ayudi makare wabira achiel kachiel ka wantiere boma ma Homa Bay kaendi. Mana kaka wacho no wendo chenro mar alam dhi nyime tokwa kaendi kendo komiti mar mochung'ne nyayo kwe mochung'ne alam ne kwe piny Kenya kaendi kawuono go tach kaunti ma Homa Bay kaendi ka gisebedo ka giluorore e counties 47 mathuru kaendi ma kawuono kaunti ma Homa Bay ma gintiere en kaunti mar 36 ma gisebedo ka giluorore ka agenda chiel mar nyayo kwe piny Kenya kinde makoro piny Kenya ochomo yiero mondo ne ni yiero ma ibago tarik 9 dwe mar 8 higa niendi obedo mar kwe maonge koko kata tulo mobedo e kinde makoro josiasa bende dhi nyime kod chenro magi ma campaign. En nyasi mar alam moting'o dinde mopogore piny Kenya kaendi kendo odiochieng' ma kawuono gigo tach e kaunti ma Homa Bay ka mar lamo ni kwe, lamo ne jotelo ma Homa Bay kandi kaachiel kod jopiny maneno ni sama koro idhi nyime kod chenro manyo ombulu kor gwenge otime yor kwe ma ok nyal kelo koko kata kelo hinyruok ne jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi. Achiel kachiel an kod jakom komiti no wendo e kaunti ma Homa Bay kaendi ma en Bishop Elijah Kwanya madwa go kod mbaka matin ong'iswa ni to gin gigo eko mane ma ging'iyo sama koro gidhi nyime kod bago nyasi mar alam e piny Kenya chutho to kawuono ka gintiere e kaunti ma Homa Bay kaendi. Jadolo inyalo ng'iso joneno mag Ramogi TV ni odiochieng' ma kawuono un komiti ni Homa Bay kaendi thor maduong' mar wach mane ma un godo e sama koro luoro tung Kenya mangima mar neno ni kwe bede Kenya. Thor maduong' mar wach ma wan go en mondo Kenya mangima obed kod kwe nikech kinde mag yiero ema Kenya jabedo kod chapni e riwruokwa mar lemo ni kwe ni hotel gi ng'ama iluongo ni John William Kimani ma en Okuyu kendo headquarter ne Kisumu ne Nakuru. Sama wan go kani wan ka duto te koriwre komiti duto te mochakore Nairobi nyaka ka kaunti 47 masani kaunti 36 kawuono wan Homa Bay ka watieko Homa Bay ka wadhi Migori. Wach momiyo wan ka ni obed kod kwe kendo weche mag dhao kendo mag orruok ma ji betre kod beti mondo walamne mondo kwe bede Kenya. Mae momiyo ne waloso lamo ni waduto te dinde moriwore Homa Bay kaachiel gi jowadwa ma koni gi koni ka kendo waduto te dinde te nyaka 70 day nyaka dinde manade wan ka kuom lamo mae momiyo wan ka kendo mae momiyo wagoero kamano ne Ramogi moyie bedo kodwa e lamoni. Wabiro lamo masani wabiro dhi Migori, kiny wan Kisii, kato wadhi Nyamira,
kat wadhi na Bomet, kat wadhi Narok, wabiro chopo nyaka Nairobi, wabiro dhi tiekego. Kuom mano lamowa ni kwe bede Kenya. Waseneno ndalo yiero lwenje matimore. Kendo bigo pogowa ma jomoko koro ni Joluo, moko ni Kikuyu, moko ni Jalango, moko nang'o. Mae momiyo wabiro lamo ka mondo kwe bedie. Mae momiyo ka Nyasaye otimo ma to wan be walamo kendo wayie ni kwe biro bedo Kenya ka. Waonge wach maduong' ahinya maloyo lamo ni kwe. Iluongo ni National Peace Prayer for bende en kod caravan mare mawuotho kode. Nyasaye gwedhi. Erokamano Bati, mano ne wan achiel kachiel kod Bishop Elijah Kwanya ma en jakom komiti mochune ng'iyo ne kwe obedo piny Kenya kaunti Homa Bay kandi kolero chenro mag adhi duogo ka gi weche manyien mag kagi kacha. Nyinga en George Bati.